Anyuola, jofwambo, jotend siasa kod osiepe ne oyuoro kar romgi e gweng' ma Awasi e kaunti ma Kisumu mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo jalendo Festus Amimo. Amimo ne opar kaka jago mane oketo familia mare nyime, ranyisi ne oganda mathoth kendo jago mane oketo maino e dongruok mar paw fwambo kod keyo pachoka. Millicent Adhiambo gi mathoth. Ne en rumbi mag lit kod kuyo e gweng' ma Awasi e sama joywak miche gi miche ne obiro kanyakla mar kowo jafwambo mosenindo Festus Amimo. Gone is my glory. Nyithinde ne oywage ka wire gi weche mamit mag pake kata obedo ni chunygi to ne opong' gi lit kod kuyo kamano. It is a hard time, but we are getting strong. And to my dad, I thank you for everything you've done to me, for the love you've shown me, for the care, for the attention I've cried for. You've been with me, you've held my hand, you've taken me through all my stages of life. So I say this goodbye for now. We shall meet again. Dad, thank you for everything you are, for your sacrifices, your love, your discipline, your wisdom, your laughter, and your presence. You shaped us more than you ever knew. And though your absence hurts, your legacy will live on in the people you raised, loved, and protected. May your soul rest in perfect eternal peace. I will carry your spirit with me for the rest of my life. I love you so much, and I will always will. Rest in peace, Dad. Jaod Festus, Rosie Amimo, ne odhiale kaka jago mane ohero ode gi nyithinde kendo paro kaka ne gichandore e wuoth nyaka koro ne gichopo e okang' mane gintiere ni. I know I can't take the place of your father, but I'll try as a mom to be there for you. In fact, nong'isa ni in ka thought ibiro sando na nyithindo because you know with him he was a calm guy. He loved peace. Min Amimo kod nyamin mare bende ne otimo nend nyathigi. Nenda ncha asetimo e kinda gi nyathina. Adwa mondo ami father thuolo odhi oik Festus kapod piny chon. My brother, may your soul rest in peace. We loved you. Mostly I loved you so much. I had so many plans, so many things to talk about, to share with you, but God loved you more. Rest in peace. Jofwambo kotelnegi kod jowete Festus e kar tich mare ma KBC ne opare kaka jago mane inyal gen kuome kinde duto kipake kaka jatelo mane nigi chia kendo ne mako lwet joma thoth. He was a mentor who always had time, the colleagues who always offered respect, the creative spirit who inspired excellence in everyone around him. He was, in every sense, the heart of Mayienga FM. So, as we bid farewell to this remarkable son of Kenya, we make a promise. We promise to honor Festus, not only in our memory, but in our work. En mana goyo mos kendo ne anyuola mar Nyadundo kod gikwayo Nyasaye mondo omed ritou, oho chunyu, mondo oparnu e kinde duto ni en owuon en ema obiro miyou teko, en ema obiro mako lwetu, to kinde duto bende uparie ni Festus ni ne en ng'ama nade. Gigo manye Festus timo, wakwayou mondo kuyie tuendeleza gi mondo gigo mabeyo kaka ne Festus oherogi mondo odhi nyime. Jotend siasa bende mopogore ne oyudo thuolo mar ywago Festus ka gipare kaka jalendo mane otiyo gi thuolo mare e tiyo ne jopiny. Amimo yaye, idhi sama rach. Amimo idhi sama rach. Idhi sama luo pod ywak. Ng'eyo Festus Amimo higa mar 2006. Chieng' ma aloka kaduogo noparona ni Hesbon, ageno ni ikelona t-shirt mar Manchester United nikech an to an ja Manchester to ja Arsenal. Anyise ni akelo. Hawi marach ok okawo seche 6 to Festus nowewa. Mama mos ahinya kuom wito wuoyi. Madam, wan kodi, Nyasaye biro teloni, bed mana motegno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Awasi, Kisumu County. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chuny Festus kama okwe ka e kindeni bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oho wede, osiepe kaachiel kod familia mag mosenindo jalendo Festus Amimo. Ka wadhi mbele en ni ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga.